Nyakorongo jong machiegni okang' mar ariyo dakika hoth kadadek tok saa ariyo mar okinyi pod antiere ka gi migosi Kelvin Sori ma bende en jagoro maduong' mano mar Kuppet. Jonyuol kamoro amora muntiere na nyiso nuor ote abiro bedo ka somogi. Kata kamano arwaki okang' mar ariyo ni machiegni migosi Misori kwadhi nyime koda twak marwa. Bende sani kwang'iyo lai mano mar somo mar CBE ni ahinya ne nyithindo mar grade 10 ka gibiro bedo ka gichopo e grade 12 bende nitiere maling' ni assessment kitimo ichako mana gi grade 10 ka dhi mbele. Day one ma nyithindo ma odhi e grade 10 ochako somo assessment ochakore. Nikech ing'iyo the holistic preparedness mar this student throughout the learning process. Maendi the total gik moyudo e school e nyaka be taken into account. Ma kaka nicho otim sani endi in the exam mar KJSEA 40% ne en gima ne gitimo throughout the period to 60% emane piny manocha obedo conduct assessment manocha otim gi JONEC. Similar strategy miditigo iluongo ni akia kaka iluonge mbele ka piny magizito mbele ka. Yeah. Koro en ni gi assessment idhi chaki immediately. Gi grade 10. Makoro kochopo grade 12 10 mana kaka osebedo kotimo. Kaka obedo timo. Dong ka en ma 3 years. Koro 3 years gi onge gimiluongo ni summative exam. Summative exam na en mana gin mana gi final assessment. To ok ni summative kaka chon ma KCSE. KCSE chen gine test gimoro kaka ndonje form 1 titime at the end of nyadichiel. At the end of the 4 years. Nyadichiel. Koro mar jo CBE ni ten nyaka time kaka notim KJSEA. Yes. Makoro jonyuol matero skul nyithindgi skul gi sani nyaka nyisgi ni gitim matek ok ni the last year kitiyo matek. Onego bentie a lot of guidance. Ma nyis nyaka jonyuol. Koro jonyuol mantiere gi tendency ni ka nyathino somo e one school one year to dwano lokri school. Mokwongo dhi rocho pathways ma nyathi nikech skul machielo ma nyathino nyalo dhi monyalo yudo moparo ni berno ok nyal yiene nyathino mondo otim pathway ma ok gin go. Koro mano endo nyaka nyathi ng'e ni kodonjo skul to ochako assessment. Yes. Mana kamano hote nitiere ka nikech ang'ini wadong' dakika 20 mar mondo mwatiek chenro. Moses Juma wacho ni ne chenro kowuok Omiro Polytechnic wacho ni penj na jagoro mar Kuppet niere kaka inyalo lok ne nyathi skul machielo bende sani nitiere pod kaka inyalo lok e dier. Pod wan gi window kendo week ma wantiere ne ng'ato ogolo na maling' nitie window kendo nikech ywak nitiere nyithindo mang'eny pod ok idonje skul kendo ok chal ka neno ni ok dhi donjo skul. Skunde mane chagi omegi. Koro lokruok nyaka idhi tim kendo. Onego be ni Moses odhi ane sub county ma Rachel South Oyugis mondo dhi openji kaka gino dhi timore. Koko to dhi skul kama nyathine ne chosomo. Gideon dan ntiere koda penjo mana wuono ka winjo samoro nyalo duoke wacho ni penjo na ni certificate kod living ichule 700 kama nyathi gigo mar donje grade 10. Sorry. Openjo aparo ni makuma nyathine samoro na somi mano he junior school wacho ni ka mar mondo mi nyathi living okong'uni nyithindo gimiyo living certificate ka dhi grade 10. Ka gidhi grade 10 nyaka miye nikech owuoke living certificate. Living certificate en gima very important. Nyathi nyaka ndik ne living certificate mondo dhi odonjgo e secondary school. Por wacho ni akeni ma skul mane mintiere ma wacho ni nyaka chul 700 eka mi nyathi living certificate mar donje grade mar 10. Mano gima nyien kuom wan nikech living certificate ok onego bed ni fee michulo. Aya, Steve wuod Jackie wacho ni wach somo manyien ni pok odonjonwa maber omiyo wan gi chandruok akwai ni ulernwa go makare. Aparo ne chit nade makoni kod kocha kata mana sirikal bende bagne bende pod ntiere nikech niwacho ni ma e pioneer class dong. Yes. Gima timore ni chakruok gik moko tek. Chakruok gik moko tek kata mana chakruok mar lemo mar Christianity ni. Ne nitie weche mang'eny ma jok moko nok nyal bedo jolemo
maber nikech ne okoter gi nyangu, jok moko ne oket gi diet ni chiemo michamo ni endi be chiemo ma jokristo nego cham. Ne giketo nyaka chik jo-Yahudi ne jok ma jo-Yahudi monego bed ni bedo jokristo. Koro mago gik machiedh nade ma pod nitiere chakruok mar somo ni. Gima ber katimore ni ng'ama nitiere e chuny wach en ministry mar education. Onego bed ni gimiyo parents communication, kendo onego bed ni gi communicate ni mae state ma wantiere, mae gima timore, challenges ma wantiere go gin mae gik mwasedhiro ne parliament mondo odilgo mondo kik wayud ng'ikruok. Mae kaka jopuonj wane ka wan go maber, onego parliament o approve budget mondo wayud the number of teachers. To Teacher Service Commission bokel oter their proposal ka gidwa change of the act mondo wandik jopuonj e learning areas ma jopuonj gi onge e teacher colleges kata mana universities to gin oko e other industries. Piny machielo ma bende aneno ka jonyuol kanyakla koda jopuonjre horo mathoth en jogo eko ma bende dhi e grade 10 gik midwaro gi godo. Nikichocho ni apiny ne jatelo ni calling letters ma bedo downloaded kod ma principal chiwo gi pogre nade nikech oseliekore kanyo ni ka itero nyathi e grade 10 kidhi gi calling letter ok print idhi godo e soft copy. Aken wach ma kamano di wach nam. Ing'e gima timore ni an ok atero nyathi e grade 10. Ionge gi nyathi ma grade 10. Mane misfortune abiro kaka wuon. To kada an go da ng'eyo to aseneno ka parents mang'eny nyisa ni nyaka ong'ew the following. Koro for example, kidhi e skunde moko maonge kata gi swimming pool, ok ginyal nyiso nyathi, onge kaka calling letter mana gi download nyalo bedo gi every detail mantie kanyo. Koro nyaka ikuong idhi gi nyathi e skul ma skul nyisi ni one requirement marwa ni ka nyathi donjo kaendi to nyaka ng'iew ne swimming costume, ma nyaka ng'iew ne game skate, kata nyaka ng'iew ne the following. Koro kala mar kata mana bedsheet nitiere kaka girls schools nigi restriction mang'eny ni nitie kala mar dom ka dom. Koro ka nyathini nie domni to onego bed ni obiro gi kala mar bedsheet machalo kama. Koro mago gin gik ma skul manyalo provide. Ministry mar Education portal ok nyal provide ni alliance idwaro mana ji odhi gi blue. Mano koro luwore gi skul ka skul. Kopogore gi mana chid nade machielo ma bende nwa lose motelo kata kamano nok wakola ahinya bende awinjo na pachi kaka jagoro maduong' mano mar Kuppet. Kotendre kod okenge mago mag ndiko jopuonj e sikul. Achiel kuom jopuonj e kaunti ma Mombasa ma bende nitiere Kuppet e sigana ma bende Joja Oko nochiwonwa kanyo. Noywak kotendre kod ndiko jopuonj 20,000 mago mag interns, jopuonj matiegore. Chenro chal nade sani koro wadonjo 2025 iko hala manyien 2025-2026. Gima ne wang'eyo Sharon ni jok ma ywak gin ji 20,000 manondiki higa mokalo to pok omigi permanent and pensionable. To ne joka nowacho weche ariyo ni jo junior school go be dwaro autonomy. Ne nitiere jok madwaro mondo ndik gi P&P to gi jok madwaro autonomy. Koro ne gitiyo issues. To wang'eyo ni Sharon, ni nyaka imi kata mana ng'ama ineno ka tich ne tek, kama otimo maber tiwache ni osetimo maber. Sama ne sirikal ni donjo tich, nodonjo tich ka ne nitie nok mar jopuonj 116,000. To ne giwacho ni gibiro ndiko jopuonj moromo kapok 5 years orumo. To sama wuweni gisendiko 74 mama to osedonjo P&P. Ma the last P&P no e jok ma okuru warito nonego bed ni wan yudo another 24,000 to 56,000 to sendik P&P to 20,000 to pok ondik P&P. To nochomiwa promise ni ka higa loko to jogi loko P&P. Koro ng'ini en gima ok wanyal ichore ni wasikwagone koko ni to dak isemiyowa P&P to ne maendi en promise. To ng'ani indio iseneno ko osekalo half the mark mar ndiko jopuonj maonge kaka ok osetimore. An asebedo this space for a long time now. Pok waneno sama jopuonj ondiki kata 10,000 in 1 year. To maendi within these 3 years
wanyalo count nitie 56,000 mani P&P. 20,000 to wayuago sani ni onge tiende mondo mi ng'ato pesa mar orak to otimo the same job ma ng'ato machielo ma ja P&P to timo, to kendo isechule mana pesa ma orak no for 1 year. To landscape ma entiere bende osebudho kotiko higni 7 kapok ondike. Embe nyathine koro dhi e grade 3. Nyathine dhi e grade 3, onego mi chiemo, onego ter hospital, onego chule fees. Ere kaka en idwa mani mondo othari kama. Magi emotions mineno katimore kae. Koro mane inde ywak mantie. To wang'eyo ni another 20,000 bende indiko. In fact, barupe gi wa expect sana. Jibiro bedo ka yudo mago interns. Mago interns. Mabubedo confirmed. Mabubedo confirmed at the end of the year. Koro waneno ka joma onego beni ka ogini matek to en group nungo ni members of parliament. Mondo gidhi prioritize. Giwach ni magi jok momak economy. Iwinjo ka joka wacho ni the president singa kumogombo no onyalo mona chopo kuno gi jopuonj. Iwinjo mano to mana jopuonj ma sani otamore miyo P&P ni. Koro gima giwacho no en adier, nikech education ne mabiro terowa kucho. Education ne mabiro yawo wiji mondo think differently. Ni kar wanyalo chopo Singapore within a short time. Yeah. To kata mana lai mar somo ni bende aneno ka jopuonj bende nitiere koda ng'ikruok makoni kod kocha. Ote mag jopuonj nitiere japuonj macho ni kata jopuonj ok winj gino, kata wan ok wawinje fully. Otek kodwa, kids are already in school but English and ICT books are available. The rest donge wadwa tiyo gi wiwa. Koro nikech ang'eni English en achiel kuom subjects mok dhi change. Aparo ni English dhi continue. Odhi bedo ka odhi mbele. Kata bada tenre koda pathways makama. Dibed ne momiyo ni textbooks mag English samoro dibed no sechopo. Sharon, apa ni gini endi wase address. To just for clarity. Ni buge midhi tigo e grade 10. Nocho temnegi validation. Ma jopuonje manocho oluongi modhi otim. Kendo nocho time mana Kisumu kocha. Miluongo ni e college miluongo ni Tom Mboya Labour College. Jopuonje nobedo kanyo endo for more than 1 week. Magi puodho buge monego wuogi. Golo buk mitiyo gi school ok onego bed ni gimi riknigo ni kela buk nikech koro buk osego kendo kala mare en kata mana green ni kendo neno author moro ma picha ne ber. Onego bed ni ng'iyo ni tang'o mantiere i bugno. Ok inyal jaja book by its color kata cover. Nyaka ng'e nang'o ndike kanyo. Koro jopuonj nobedo kanyo endo motimo monigo juicy subject learning areas go. Modhi osomo mowacho ni magi moa e puodho. Ang'e ni Professor Ngondo oro the same recommendation ne publishers ni magi to kuro goluru, magi to wase approve. Emomiyo bitok professor nowacho ni gigi watere school by Friday. Koro an kuchopo Friday to kugol. Tipo neno gima biro wacho Monday. To kaka jofuambo wadhi bedo kwalo wach makamano mar neno ni kapo ni textbooks makamano. Kogiko Monday kapo goro. Tipo winjo gima biro nyisi. Ibro luongo wa. Abro luongo. Tingeni migosi akelo misiro konyal cheko twak makama. Kapo kwa loso kotende kod elections. Siwacho ni yiero mag Kupet mbose bedo kadhi nyime gwenge. Na neno gima notimore county ma Homa Bay e kinde yiero maro. Diwacho nango kotende kod yiero maro madhi nyime. Gima timore ni ng'eni a union e Kenya kasani. Union ma most vibrant en Kupet. En union ma utegno. En union ma nigi mbi. Koro ng'ata gombo mondo biye. Winjo gima timore. Ng'ata gombo mondo biye. To moloyo ogibiye gidwa mondo gibi mondo gitele. Koro en lero ma cutthroat. To jok moko ma bende okata jopuonj be koro owacho ni tang'o mantiere Kupet ka. Koro gimbe sama Kupet nitiere, gimbe biro gi rwethgi. Nikech ng'ato ka ng'ato koro mobilize joge. Koro gima noche nano mabe, naneno gima lich mapok nanene gimana. Ka koro jopuonj ong'iewo nyaka jok moko ma kathirathira, mago kathirathira mamiele yo. Kendo giwacho ni ok inyal donjo university ka. Ma endi gima koro watimo kendwa. Koro kuonde mang'eny kaka ne Migori no watimo, mar research was good, ne en very peaceful. Kisumu research was good, ne very peaceful, waseyudo result. Machakos research was good, waseyudo result.
kendo Kiambu result was good noketo maber, but ka kuonde machalo kaka man gi challenge ne nitiere Narok to gi Homa Bay. Koro kata this weekend wadhi e election kaka Mombasa, wadhi kaka Kirinyaga gi Nyeri gini wadhi timo kuonde 6. Nitiere a lot of interest from within and from without. Tiparo ni interest gi biro nikech ang'o, gwandruok gi gibiro nikech ang'o? Dibed ni nitiere kek moro maduong' Kuppet ka mipodo? Ina penji. In BC with the union we about Kenya Kasari apart from Kuppet. Umako tunge piny Kenya duto te? Wamake kendo the center mar Kuppet e counties en gima bedo felt. Kata mana ka kibiro Nairobi ka imbe kapogi kafa Kuppet ok imor. Yeah. Be momio ka kiluonga e weche mag education mag ni to ok imor. Ang'o miluonga? Ok ing'eyo ni gima bro wacho ka endi be serious. Koro Kuppet serious in everything. Koro kata ka nitiere gik ma ji neno mabeyo emomiyo koro gitimo ma endi mago to koro bede interest. To gima nodhiera ni nitiere interest kata from outside. Ma kata kidhi tiyudo ka kata mana nitiere and siasa begini biro next year. Ngini watim election ka next year an election mar national government mar general election. Koro maendi bende koro ji manyo ni to ere jok mabiye mia support. Koro local politicians in various counties are now becoming interested in Kuppet. Kumani endi gima timore. To en very healthy to en cutthroat. En healthy. To wach mar Homa Bay cha koro yiero ma Homa Bay notiseyo kaka notim. No, gima notimore Homa Bay nok ber nikech the contestants no oyie mondo giti gi informal security ma one not even security. Mono pose a lot of insecurity to the whole process. Kaito kuro negi overwhelm the returning officer and the police, and therefore negi make the whole process not to be not to go on. Kuro ne or about kuro there kuro upodnwari to report from the labor officer kwa say yodo to what the window what the regulator says and the commissioner of labor. Kuro kakwa bedo advice kakwa broteam. Otherwise pod gin nyaka gi wait. Yeah, and money the whole process kata neno ni no bedo about no okena cheap process. Yeah, nikech when mobilize with the team election can give my printing ballot papers, providing all the electoral materials, and mobilizing the teams to be together, and even the electoral officers and so on, okay, cheap. Kuro, it will have to take into consideration so many things, but we will get to them. Kawa say the report official, kuko wanyalo engage. Otherwise, it has really disturbed us. And one year maybe osetimonwa which quote maduong engage. Ana maybe the county of birth. So last election 2021, negative almost a similar thing. Kidukuro this time. Womato na neno gewanga because I was there. Yiero maruen after 4 years. After 5 years. 5 years. Yes. Yeah. Aya, to kara mnako pogre gi mano nikech an nobede ka sa bende la rekordwa kaka jakanyo e sekta mar somo kaka jagoro maduong' mar Kuppet. Wach Kiharu cha to ni wachango nano ka ndini nyoro dichieng' manyoro nosingo ne jo Kiharu ni jo day school gibro bedo mana ka gichulo siling 1,500 e higa. Wacho ni mano koro 500 per term. Mano bende nyalo kara mana time gwenge mamoko. Ing'e gima timore Sharon, okonego beni a comment weche moko mag policy. Nikech macha to en politics ma the MP otimo. Ing'e ni MP nigi pesa mang'eny mimiyogi for national government CDF. Koro komigi CDF kata miyo 120 million. Budget manogocha ok en gima lich ahinya. Ing'e ni ji nyalo paro mondo run a school gi 1,500 per term ok en possible. Nikech nyithindo nyathi ka nyathi mantiere Kiharu
a secondary school, a senior school, en nyathi ma obiro attached to 22,400 and something. Kuru pesa no ok nyal run programs. Kuru embe komedo pesa cha. Taparo ni pesa cha chulo chulo pesa mar lunch. Kuru ka lunch no to chulo. To kadi puni embe CDF ose improve go infrastructure mar that constituency. To en right. Tikech kuru nge pesa midwaro mondo parents omedi for infrastructure. To okapani en policy mar ministry. Tikech nuwuoyo kaka member of parliament for Kiaru. Yeah. Mana kamano gi wachni mogik watiko chenro makama dibedang. Sorry? Wachni mogik. Cutting short mari watiko chenro makama. Mokwongo amor ni unuero uluonga ka igo chaki kendo kata ka igiloro. To mokwongo kwayo mana jopuonjwa mar Kupet, ma members mar Kupet. Ni period mowatimo elections mag the union. Wakao matters gi seriously kendo wadeal gi matters mag election kaka legal processes. Kik wadonje behavior moro manyalo miyo wa interfere with the rights of others. Maburo miyo wabedo targeted for sanctions ma ok necessary. Kaka cases manawat sebedo go machalo mar Migori kata gi Manaro. Ok in gik mabeyo union makoro strong kaka Kupet. Kupet is a very strong union and wasebedo ka one a very strong example of integrity. And therefore nyaka proceed to do that. To bende nyaka understand one professionals. Nyaka watim gik moko professionally. Ka ok wanyalo timo gik professionally, to then it means ni kuro succumb to the other feelings, mag emotions. Onego bende wabedo very objective mondo lead the union to focus on the right values and the right strategies. And mane gima nyalo wacho. Erokamano ahinya jatelo kuom yudo thuolo mar twak kod okinyi makawuono e TV mano mar Ramogi. Amen. Mana manya koram gajwang mano na kelo misori jagoro maduong' mano mar riwruok mar jopuonj mar Kupet maben nwaloso godo kotendre kod chal mar somo chutho to kolo matut grade mano mar 10 mabende jonyuol tero nyithindgi skul e jumane bere ywak ntiere ni capacity mago mag sikunde mamoko bende thoth nyithindo bende poko dhi nyakoram gajwang kanyaka sani iwacho ni nyithindo notimo penj mar KJSEA milion 1.3 nyaka sani mana maheo kwan mar 100,000 kende mosedonjo skunde mopogore kaka janyuol dibed ni en pek mane mintiere godo koso pod irito mar mondo mine kapo nono nyalo loko ne nyathi sikul duto te wabro bedo kwaluo yino mar munwete kege kanyo dakika en 26 tok saa 2 mar okinyi chen mabiro en tedo gi chiemo gi nyawadwa Jailieta nyinga Sharon Ongao ritur masane. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro manga jwange chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwange akelo ni mana yani ngeni baka